thuolo mar lamo kodwa. Kao kamano to warwak jatich Nyasaye mondo omiwa wach Nyasaye okinyeni. Jatich Nyasaye Yesu paki. Ichiwo maber. Achiwo maber. Warwaki e chenro mar Injili kalo. Erokamano. Thuolo en mari mondo imiwa wach Nyasaye. Yes. Erokamano ahinya ne johera mar Wuora kuom thuolo ma Nyasaye oloso mondo wawuoye e yamo Injili kalo Ramogi. Aduoko ne Nyasach ng'wono erokamano motimo ono machalo kama mondo walose kodu gigo ma Nyasaye timo. Aduoko erokamano gi nyinga iluonga ni Pastor Ezra Okumu Obat. Ajanyakach Kadianga wa anda. Molo mago duto Kristo en jawarna, kendo en jakwadha, kendo en jarit mar ngimana. Adolo e kanisa mar Pefa Sondu Church. Aduoko ne Nyasach ng'wono erokamano motimo wachni mondo kawuono iwinja duonda kama intiere. Kawacho ni Nyasaye ber, kendo en Nyasaye man gi chenro, kendo Nyasaye mang'won ahinya marito joge. Wach nitiere madwan mra wach matin manondike Saburi. Saburi 119 matindo 130 wacho niya: tiendo wachni koel to kelo ler, kendo miyo weche donjo kata ne ng'ama riekone tin. Mane wach mokelowa okinyi ma kawuono mondo alalra kodi jahera mar Nyasachwa. Duong' kod pak mondo dogne polo malo, nikech en Nyasaye maber. Nikech Nyasachwa ni o Nyasaye mang'wono, to Nyasaye ma jagoro maber. Nogoro weche duto ka piny pok nochakore, mwabedo mwayudore kaka wantiere ni, nyiso ni Nyasaye ni kodwa gi chenro maber. Omiyo jahera mar Nyasaye aduoko ni erokamano ahinya kuom yudo thuolo ni mondo ine winj weche ma Nyasaye ochano n'odiechieng' ma kawuono. Wachni biro kelo ni ohala, wachni biro miyo ibedo kod ngima maber e kinde mwadake ni. Jagoro pile pile en ng'atno ma ogoro gima kochwe to bedo gima ber. Omiyo kane Nyasaye pok oloso piny, to nobedo piny ma ogoro mogoye mbaka ni adwa ni mando ma obed kama, ma obed kama, nam obed kama, lwele obed kama, yiende obed kama, winyo obed kama. To bang'e nong'iyo gik manoloso gin gik mabeyo. To gigi kanoselosogi ma oneno ka gin gik mabeyo, noparo ni to ere kaka ginyalo ritore. To emomiyo nowacho ni nyaka chwe dhano e kido machal koda, kendo ngero machal koda. Mane emomiyo jahera mar Kristo adwan mana nyisi ni en okinyi maber ma yude thuolo ni, kendo inyalo winjo dwol ma awuoyo godo odiechieng' ma kawuono, ni Nyasaye nolosi kendo noketo chenro maber mondo idag maber, kendo mondo ibed ng'atno marito gik ma Nyasaye omiyowa mondo wariti. Jahera mar Kristo adwan mana nyisi ni en kindeno maber. E kinde mwadake ni piny obedo ka ogangore gi weche mang'eny. Piny dhi ka gine. Ndalo moko ne nitiere kane pod atin, to ne nitiere thumbe moko manigo chon, mane nitiere pado moro mane luorore cha. To jathum moro kata ng'atno mane loso thum noketo ka padono, to wacho ni pado ni iluongo ni nyang'omaki. Hallelujah. Koro kindeno mwabede ni wan gi kindeno ma nyang' osemako piny, nyang' dhigo. To Nyasaye nochwewa kido manolosowa mondo walos gik moko, kata waket gik moko mondo duog kare. Nikech muma wacho Jo-Rumi 23 mawacho niya, dhano nosekoso kendo noserem e duong' man Jehova Nyasaye. Emomiyo Nyasaye noduogo chako paro piny. Emomiyo nooro Wuode Yesu Kristo ni ng'atno moyie kuome kik lal, to bed gi ng'wono manyaka chieng'. Hallelujah. King'iyo ngima mwadake sani, ok en ngima machal gi ngima mane wadake cha. Hallelujah. Ngima mane wadake cha ne en ngimano mane ji nigi luoro, kata mana ng'at moko ng'e Nyasaye ni neno ka en ng'at man gi luoro.
kata ni lamo man Nyasaye tie yien tiyudo ka kama ni lamo Nyasaye no ji nomiyo luor. Yesu paki. Koro momiyo jaherana Nyasaye ora ka mondo anyisi ni ok oselal, ok wasewito gino ma nyalo keto piny mondo obed maber mwadak maber. Wach moro ne nitiere mana Paulo ne wuoye kod Timotheo. Nowacho ne ni kinde osechopo, kinde matung', en kinde no marach. To wuoyo gi Timotheo kowacho ne Timotheo 3 e wang'e kanyo ero. Kwadhi piny kanyo to wacho niya, owacho ni to ng'e malong'o ni kinde mag chandruok nobedie e ndalo giko. Ji nobed ma ohero pesa, ginibed joma mohero ked gi giwegi, ginibed joma ohero pesa, ginibed joma wuorore, ka kendo ma jong'ai. Yesu paki. Ka wang'iyo kinde ma wantiere ni, gik matimore alwora marwa miyowa luoro, nikech wadak e kinde no ma ji ohero pesa. Yesu paki. To ka wach ni pesa rach, to nitiere kama ni Timotheo wuoyo kod Paulo wuoyo kod Timotheo. To wacho ne niya, ni ka intiere kuom Kristo, Nyasaye en duto kuom duto. Yesu paki. Makata pesa no Nyasaye miya ka iyude yo makare, ka iyude yo malong'o. Koro emomiyo muma wacho niya, kinde no osechopo kendo wanene ka entiere, makoro oganda ma wantiere godo ni era mar pesa cha osemiyo luoro mane nitiere kindwa nosea. Koro emomiyo osiemo Paulo to wachone niya, kinde ni midake ni nyaka ing'e kinde midake. Koro adwa ni nyisi jahera mar Nyasaye niya, Nyasaye noluongi gimomiyo. Hallelujah. Ang'ena wuoyo kodi in ng'atno moseyudo warruok, in ng'atno manosekawo Yesu Kristo kaka jaware. To kapok dikawo Yesu Kristo kaka jaware, to en thuolo maber ma kwatieko wachni to ibiro yudo kori mondo ing'adi ni to aluwo yo mane. Yesu paki. Awago mbaka seche moko mane wabiro ka to wang'iyo ngima masani wadake. Yesu paki. Ngima mwadake sani ni iyudo ka koro en gimano ma nyithindo bende tinde ok mi jonyuolgi luor mano winjore mane nitiere kinde machon cha. Kata obedo kamano, to Nyasaye pod noherowa maricho manomiyo nwabedo gi pogruok gi Nyasaye cha. Nyasaye ne pod ochako loso yo mooronwa wuode ma Yesu Kristo, wuoyi ma miderma, ni ng'atno moyie kuome kik lal to bed kodgi mano nyaka chieng'. Emomiyo jaherana abiro ka mondo aparni. Yesu paki. Ng'eyo to sabora ng'eni ng'eya. Yesu pake. To tamruok emidago. Nikech chandruok manobiro e piny ka nobiro nikech Adam gi Hawa ne otamore luwo chike mane Nyasaye nomiyogi. Koro momiyo kido mar Nyasaye cha nowuok kuomgi, teko mar Nyasaye cha nowuok kuomgi. Yesu pake. Koro momiyo jahera mar Kristo Paulo dhi mbele kawacho niya, ne gibed joma wuorore kendo ma jong'ai. Ne gibed joma wuorore kendo jomai kendo ma yanyo ji. Bende ok giniwinj jonyuolgi. Bende ok ginibed joma goyo erokamano kata joma luoro Nyasaye. Ginibed jogo ma ok ohero jowetegi kendo mamako sadha. Bende ginibedi jokuoth kendo joma owuore. Yesu paki. Ang'o ma wanene alwora ma intiere, jahera mar Nyasaye? In ng'atno mogeno kuom Nyasaye. Ang'o mineno? King'iyo delni kata udi mwadake, dhako gi dichuo, king'iyo nyathi gi wuon mare, king'iyo oganda ma wan godo e kanisa, king'iyo alwora ma nyathini donge. Yesu paki. Nikech iwacho niya, alwora ema loso dhano mondo bed ng'atno maber kata ng'atno marach. Yesu paki. To king'iyo alwora ma wantiere sani, kiyudo ka wadak e piny ma waundu ng'eny, wawuotho gi luor. Yesu paki. Nyoro an e dala mar Kisumu kacha, lawa moro yiech atero ne fundi mondo twang'na. Kanyo wago mbaka
en kamoro e dala miluongo ni Manyata. Yesu paki. Timbe nyithindo osebedo maricho ma kiwuotho tiluoro aluora nikech iwacho ni kiwuotho e yo to nyathi nyalo biro gi chuma to go toki. Yesu paki. Baso kaw gik ma nitiere kuomi te. Yesu paki. Emomiyo jaherana abiro ka ni mondo anyisi niya ni onge molal. Yesu Kristo pod en ruoth. Yesu paki. Emomiyo Paulo wacho niya ni wach Nyasaye en achiel nyoro tinede kendo manyaka chieng'. En ok olokre. Wan wanyalo lokore gi gigo moluoro wa. Yesu paki. Hallelujah. Nda chieng' moro nyocho ayudo message moro kobire WhatsApp mara. Yesu paki. To message ni nawacho ni nitiere gimo miluongo ni AI. Opak jawar. To koro ginyisa niya ni AI ni ka nitiere gimoro midwaro ni mondo itim, timiyogi mana pachi matin to bas giloso ni to wuok maber kaka idwaro. Yesu paki. Koro kang'eyo ni kinde mwadake ni wadake kinde mane. Paulo wacho ni Paulo nyiso Timotheo ni en kinde no marach. En kinde no mopong' ganjao. En kinde no mopong' gi weche makiko it. Yesu paki. Kama intiere kamileme no akia ni ochal nade. Bende yalo injili mamiyo dhano bedo kod lokruok. Koso iyalo injili mamoro dhano. Yesu wacho niya ni wachne ok lokre en achiel nyoro tine kendo nyaka chieng'. Emo jahera mar Kristo abiro ka. Nyasaye omiya ng'wono gi muhafu mondo chieng' ma kama mondo awache kodi weche mag pingi manyaka chieng'. Koro emomiyo wacho niya ni thuolo nitie. Emomiyo achung' kata wacho niya nitiere ng'ato kanyo ma wacho niya asebedo kadak e ngima ma an awuone mahero. To kawuono ni ang'ade chunya ni adwa ni mondo Kristo idonje ngimana mondo ilok ngimana mondo abed ng'ato makare. Samoro bende isewuotho wuodhni. Isebedo e kanisa, isebedo jayalo, isebedo bishop, isebedo pastor, to weche matratiro mag injili mamiyo ng'ato piny bedo gi lokruok otamo mondo itim nikech nitiere gik moko migeng'o ma ineno ka kelo ni ohala in iwuon. To Paulo wacho niya ni an ka ngima ta ngima nikech Kristo, to kata ka tho ta tho nikech Kristo ngima kuoma. Yesu paki. Koro mane jaherana mar abiro godo ni mondo awachni ka koro intiere kanyo to in gi dwaro iwacho niya ni jayalo Ezra an kod dwaro ni mondo Yesu ni odonje ngimana. Wachni oloya gi bura. Fweny ni obirona to wadwa ni mondo walam kodi Nyasaye mondo ikaw Yesu Kristo e ngimani ka jawad. Samoro be nisebaro niselokori obaro machini lalo injili inyalo mana injili mag mwandu. Ma e thuolo maber ma nyaka ng'e ni Yesu Kristo en duto ewi duto. Mwandu duto gi ka waluwo yorene makare to mwandu gi bende obiro timo nade. Obiro miyo. Ne wakech muwacho niya manyuru pinyruoth polo gi adiera mare to modong' tibiro miwa. Yesu paki. Koro ka injili ka ok en kar dhier. Opak Yesu. En kama Nyasaye omiyo mwandu mar ngima mar chuny kendo omiyowa mwandu mwadak godo e piny mawantiere ni. Nyasach loch gi teko mondo resu e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Amen. Wach maber mabende jatich Nyasaye